Maxi. Mano ng'a nade bwana? En an Maxi. Nakupigia tu sahi. Kiasi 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 tu niko mahali. Maxi jakochola. Tapenji. Bwana kare nolos giru ni nade bwana? Gini dak yawre. Temego gi kono. Kiasi tu na drive. Otami. Nyulo, bana to nidwaro ang'o? Ah, gima dwaro dhewo gine ata mana los kodi mayang. Nikech in ema idich, koro yawe gi kono. Ah, bwana Maxi bwana, in ing'e ni ng'ama friend na. Ang'eyo. Osiepwa ni biro biro chwanyowa chieng' moro omera. Mwagore ma. Ado eh. Maxi. Bwana kare landi uni dak yawre ya. Osipaka doga. Ah, oyawre. At long last. Kiswahili luona at long last. Bwana hata waselal bwana. Ang'o matimore bwana? Antie. To sani itwe manade bwana, ichamo ang'o bwana? Colgate. Ichamo Colgate. Ma. Bwana mana asehinyora malich bwana achamo mana njaro mchana otherwise. Eh. Ing'eyo in kibi kama to idwa gimoro. Hapana. Bwana Maxi Miya chumino. kina. Chumino. Gedwa ni ing'e ni loro. Penjo mok dwa donjo. Dwa donjo kata gi higa matin. Ato be wena adwa donjo. Eh, be adwa mana wach ni wach moro chap chap. Eh, wach. Ma fasta bwana Maxi bwana adwa ni wakonye males. Mane, yo mane. Bwana konya males. An gi nini mkidi moro. Osomo en ja uni. Koro ng'ano bi obi to ing'e ni kodwa kacha bwana mon ka wuoyo bwana. Jakisi mineno jakisi moro jirandwa kacha bwana ka oke. Kuno tidake nang'o? To kuchal nade bwana tang'o nang'e. Idonjo itimo nang'o? Atu mana ng'iyo yani jirandu no. But Maxi bwana konya Kenya bwana. Adhi kata mana so bili moro. Aoro ni e simu. Bwana ana Bwana sani. Ikawa ka nade, eh? Sani onge gik nono nyulo bwana. Sani onge gik nono. Anyway, ang'e ni wabiro loso. Gimitim. Adwa Naundo gimoro ka isibiro chuth to sidwa duogo. To dong' mane en mana gima nini. Koro En en ng'ama nini. Agocho ne Tim kamano mondo atiekra. Eh, we bed eh. Koso. Idwa Halo. Eh, hapo sel. Siwezi. Sawa, wacha ni organize nini. Sawa. Kinyule ni nyaka iwacho mana Kiswahili. Ah, ma en nyako moro. Sawa, ok abiro basi. Ah, ah, eh. Abiro. To kiwa ikra. Ni yudo kaka karudho la. Sawa, kare an ariti ka. Bwana ing'e ni ok adwa nabed mabor ahinya. Adwa nachak wuoyo ka gima ma mtaana. Maxi jakochola. Sila fund ni wangu na yule pesa pesa na yule. Eh, halo. Ketna. Ketna 500 moro ka yaduoko. Aduoko ni kawuondi. An e ndara, ayudo sida moro e ndara. Nitie to nidwenyori gi ot. Ok anyal. We mondo kapok amiyi kito nyaka amiyi rules. Kok idwa ruso kare dhiwa. Aikawo, miya miya rules. Bwana in ang'o mi nyaka imi ji CD moko to nikanjo gitigo mang'eny. Eh? CD moko nitie e bwo kitanda gi malo kae. Bwana jo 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 university ok kwani in ikawo nyakono nade? Gin mana mag Lucky CD Dube. CD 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 manade? Nyako kiketo ne Bluetooth to winjo thum koso YouTube. Dakika adi? Mewa kata gine, ok kata gine. Mangzi bwana, mana ni. Bwana kik koro ichik iti. An asedhi. Ah, wiya owil. Ka. Ah, eh, halo. Eh, hapo eh. Eh? Ah, hiyo ya kurudi tutaonga. Sikuja tu kwa, sikuja hata sasa kuye. Sawa sawa, hiyo si tatusa hiyo. Tafuta tu ya kutolea ndio sijaweka hapo. Ah, mimi niko hapana. Haya. A few moments later. Yes, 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 my dear. Si ati hapana. Listen, listen. Na kukeep tu busy. Unajua hata kwa matatu unaweza choka. Unaweza boeka kuona watu wengi kwa matatu. Though next time we are going to do a Uber. Uber, hata by the way, wacha ni talking a lot. Wacha nikwambie kitu. Initially, yeah, I will come and pick you there. Hizo vitu si shida. Unajua kuna gari yangu iko kwa garage. That is why I did that, what I did. Just manage, I will refund you. Yeah, well, yeah, but like, what do you take me for? Surely. Sawa, ala ala basi. University to be. University kaka kindu kile basi ndipo nyithindo nyiri gini sie. Adwa gocho ni ng'ane, kendo gocho nyaka iti. Nyango ni ng'eny mafua. Halo. Kiki goch na mimi siko. Siko. Bas. Sasa oh, umefika. Oh, umefika. Umenisoko, umefikaje mapema? Koro kodonjo kama. To e achungi koni. Mbili koni. So you make it over. Ah, umefika. Make it comfortable. Easy, easy on the bed. Make it comfortable. Esa wele akabona watu wa Mungu. Yodo Mungu. Lit na makena gidi itakuzo tim nango. Tinyako man wa chat woko ai, ni adwa chat kodi for the time being so kujitu. Bon, lakini ka kapuka ngira nani? Kanya ngubena kele welo. Maxine. Mato kamoko ne ubeno kete dhako. Dhako ne ubeno de dala mondo wan no bed beti kenya ka. Yes. Yes. Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Halo? Mteja nani mwana nyakuma? Kuna ngumu timore yawe, nipili mana mteja kusehuru pesa. Halo? Samahani, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Hata Nyasaye nyakono kochamo pesa na. Halo? Hapana, huyo huyo wapi wewe mwenye simu? Mteja gani? Kuna mama timu yao. Halo Maxi, Nyulo. kam Ah, kare in. Ang'o migonyo ne vesti ot ka nono? Kara ng'ati bana ina mi ot koso na mi mondo igonye lewni. Bana nyulo bana mago wuok oko bana ma gik moko no. To kara ka koro igo ma odi. Ah, sore cha bobiro. Adier. Eh. Eh, igonyo law. Apenji. Bwana ni nanga gi university Kosaredo. bwana. Kosaredo. Ah, ok irita ahinya. Be wastieko. Ok adwa ni nene. En nyakanye. Neno nya university. Abi nini. Aoro ni pesa cha. Bana nyulo koro idhi kamano nikech ina nasekonyi. Hapana, aoro ni pesa no. Koro ikonya nade? In ing'e ni ikonya maromo nade? Ikonya maromo nade? Wega walo, wega walo walo ilo. Ikonya nang'o? Hmm? Nyako no Kama ne kama ne gimi kama ne gimitimo to sawa. Iwinjo. Iwinjo. Tadwaro gate. Wuogi. Bana wuog oko osiep orumo kodi in kosekonyi. King'eri gi nyako Ne ni ka nitie kaka wuoyo. Dakipedhe kata e kitanda Eh, bwana. watime. Bana wuog oko. Bana nyulo wuog oko e gate kae wuog oko. Ok dang' awe chaja. Bana nyulo wuog oko bwana. Bana nyulo wuog oko idhi. Awinji na make pesa na owada. Bana nyulo chak iduogo ka bwana. Kare idwaro ang'o? Achwecho ni nitie tugo moro mutugo kode mag si bwana kapo ni wanyalo gore to wagore chuth. Nang'o? An ok adhi. Bwana sore cha ok abiro simbe anacho anacho ni nitie kamoro mitugo koda bwana Maxi. Kapo ni en traka ma nyocha iwacho ni in go simbi ni traka itraka nyako ma maseduogo. To bwana mano to timna gimidwaro bwana. Ei ni menye Waluogi. mimi akaja kudongana mimi kwa keja. Nasikia joto. Nasikia joto. Mimi nazoea vibaya. Bana nyulo luoki wadhi na miya mana liet. Oluoki. Nyako moro. Oluoki. Oluoki. Mano ne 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 ng'ane. Janet. Janet e oluoki. Jano. Janet. Eh eh eh. En to kachaka konyi gi ot. Katieri gochne.